kaka jorita kwe nyalo chopo kanyo mondo kony jopiny. Kwa kanyo ni jopuonjre makwan gi romo 1,086 e skund nyiri ma Eregi Girls man kaka mega osedhi pacho kaluwore gi luoro mar tuo ma muoch e skundno manonro mare to pok oyangi. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth, duoko ma wiye mane giyudo kowuok kuom Kemri ok onyiso tuo moro amora. Jofumbo marwa Judith Omondi miwalero. E okinyi ma kawuono, jonyuol molie skund nyiri ma Eregi kod luoro mar rango kaka nyithindgi dhi bang' mohewo jopuonjre 106 chwali kuonde thieth ma opogore kaunti no kod tuo ma pok oyangi. Leo tumekuwa shuleni, tujeona kama ni vibaya vile, lakini tumefurahia kama wazazi wenye tumefurahia kuacha walimu wanafunzi wetu kwa mikono walimu, tunajua kwa salama. Wengine wamechukua watoto wao nyumbani, lakini mimi nimeonelea abaki kwa shule kwa sababu akiwa shuleni ako kwa mkono mzuri ya serikali. Mimi nikienda naye nyumbani naweza kushindwa kumtibu. Nyaka kawuono maromo jopuonjre 1,086 ne osedhi pacho kama thoth ne odong' e skul, to gin jopuonjre mag klas 12 ma bende 148 osedhi pacho. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nokoni duoko mane giyudo mokwongo ne ok oyango tuo. We did 5 tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue. Negi chwalo pim moko kata kamano ne Kemri bade ma Nairobi, kendo gigeno yudo duoko koleo to tich ang'wen, ka jatend migawo mar somo to koni jopuonjre man pacho biro dok kunde somo wuok tich. We have been able to send some of the students who wanted to go back home. So we have sent some of them home and they will be coming back to school on Monday. Several samples have been brought to Nairobi to Kemri, and investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm as we manage the situation. Judith Omondi, Ramogi TV. Archbishop Mardi